Ramogi juang dakika ena pargabich tok sa Chal mar okinyi kamoro mora ma intiere okinyi makawuono erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno twak marwa mokwongo okinyi makawuono. Thuon wach mabende wadwa twake en chal mar Kenya kama bende wabro bedo kwa mulo weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi sani. Ka bende okinyi makawuono antiere kod welo ariyo wabro bedo kwa twak godo mar mondo mi wang'e ane ni to piny Kenya ochomo kanye. Ochomo kama ber kose oyo. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod Kevin Osido jalonyi weche mag telo kachiel kod Dina Gai jasiasa wado bedo kwa poro wach mar mondo mi ginyiswa ni gin to gineno ni piny Kenya nyaka sani dhi e yo machalo nade. Machiegni ahinya chak kod Kevin Osido ichiw nade okinyi makawuono kendo machiegni twak. Erokamano Joyce chiwo maber agone Nyasaye erokamano kuom ng'wonone gi ngima manono ma osemiyo kamano. Machiegni ahinya twak okinyi makawuono. Dina oyawre ichiw nade okinyi makawuono. Ichiw maber ago erokamano kuom gwelowa Nyasaye be aduoko ne erokamano. Machiegni ure twak achiel kachiel okinyi makawuono. Nyako Ramogi jongin bende nyalo tudri kodwa kamoro amora mineno okinyi makawuono kichwalonwa penjo ote mora mora kokale namba mar ote machuok mainari adek auchiel nono mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV X kacha beni biro yudo wa @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Odur _ kawachaka yanga twak marwa okinyi makawuono adonwa chaka kod wechego mag somo kalore no dichieng makawuono eno dichieng mar ariyo mabende jopuonjre matimo penj mag KCPE kachiel kod mano mar KPSEA biro bedo kadhi mbele kod penj margi. Kata kamano nitiere jopuonjre mano mag skunda primary mano ma Kapinda Sum mayudore kaunti ma Baringo mabende notimo penj margi mar KCPE kachiel kod KPSEA e bwo arita mager ahinya kalure ni wasebedo ka waneno mano rakruok e kind obila kod jomaundu mosebedo katimore e gwenge makon. Wawinjane Mondi Sigana mabende no kelno odiochieng manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo kawachako twak marwa. Okinyi mar wuok tich penj madongo ma pachoka mar jo klas 8 KCPE kod mano mar jo grade mar 6 KPSEA chakore ayanga. Kata kamano chal mar lwasi opogore sub county ma Baringo South e county ma Baringo karita otuere kendo jolwenyo manore gi lweny ka gichopo ka penj center ma Chemorongion penj mitere skund primar ma Kapinda Sum mantiere kilomita 3 koya e center no. Bang dakika machuok jolweny go donje skund no machal kahono ne jopuonjre ma Kapinda Sum skul ma osebedo ka ithoro lor nikech monj mithoro tim gi jonjore gwengego ma osekelo ng'ikruok e sombgi. Kata kamano gipong' kod mor kod ilo ka ginyiso geno margi mar kadho penj go. Jolweny mag KDF oloro skundno mar rakruok gi gimora mora kata ng'ata manyalo kelo rochruok e kinde penj go ka bende gitiyo gi nyong'ong motesni drone mafuye yamo mano margo tarubine kur lwasi mar skundno. Kila center ina mausa mawili lakini kwa sababu ya mambo ya usalama tumeweza kuongeza maafisa ambayo wanachunga hizo environment wakichunga mashule na pia raia ili mtihani iweze kuendelea kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wanafunzi wataweza kufanya mitihani yao kwa njia ya amani, kwa njia ambayo haina utatanishi wote. Kwa hivyo tunaomba kwamba washikadau tuweze kushirikiana ili watoto wetu waweze kufanya mitihani kwa njia ambayo inafaa. Skund primar ma Kapinda Sum osebedo kolor kuom higni 3 kalore gi monj ma kinde ka kinde ma ithoro tim gi jonjore. Kata kamano noyawe higa ne dwe mar 2 bang' jatend piny Kenya William Ruto lando jiwarita e gwengego. Kando na kuchunga shule kuna zile operation ambazo zimekuwekwa especially within Baringo South, Baringo North na hapo ndio mtakutana na extra askari wetu ambao wakiendelea na normal operation. Kwa hivyo ya shule wenye wanachunga mtihani ni kawaida ni 2 lakini kuna ile operation ambayo kawaida inaendelea kwa sababu hii ni ile ambayo imekuwa na mambo ya banditry and all those things. Arita makama biro bang' jonjore monjo skunno kod kambi mar GSU makono tichario mokalo monj manokelo rakruok e kind jonjore go gi apisa mag GSU kuom seche 6. Kaunti ma Baringo ntiere kod jopuonjre mohew 17,000 matimo penj mag KPSEA ka jopuonjre mohew 15,000 timo penj mar KCPE.
Kamachielo, e kaunti Magarissa, obila Magarita kwene oore sub-counties mafafi, Dadaab, Liboi, kod Hulugo, mar ketarita makare na jopuonjre matimo penjgo. Kata kamano, obila ariyo mag GSU ne otho kama moko ang'wen oyudo hinyruok bang' nyamburko margi manoriko chwalo tese mag penj nyonyo no miruti manotegi e bulo e gweng' ma Egedam mantiere apaya ma Dadaab Garissa monj ma ichichi notem gi kweth njore mag Al-Shabaab. Obila manoyudo hinyruok noringo e osiptal ma Dadaab kama gidhi nyime giyudo thieth. Ripoti mabende nokelnwa kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo odiochieng' manyoro. To mane wach mabende wachako godo sido kaachiel kod Adina okinyi makawuono. Penj mar KCPE kaachiel kod KPSEA nochakore ayanga odiochieng' manyoro. Kochako kod skul primary ma Kambinda Sum. Bedi pa neno okang' makare kata bedo ni obila mage mane tero penj e skul kacha kendo gine mane gipogo penj mar mondo me gijiw chal mar arita. Bende oseket piny arita makare maneno ni penj ma kamago otimore kaunti ma Baringo e yo makare kachako kod Osedo. So kamano Joyce, aparo ni kaka wachnwa story mokelnwa no okane ka serikal marwa oketo plans kata mpango maber mar mondo okony jogo modak e kuonde ma ntiere gi rakruok kaka Baringo. Tawacho mae nikech ka en adier ni skul nolor higni 3 mokalo. Aeto bang'e to yawe dwe mar 2 higani. Ang'ono ma serikal osetime malich ahinya mondo otim community security dialogue kata loso kata twak e kind jo gwenge mantiere Baringo go kod jogo marito arita. To en nikech king'iyo kaka itimo gima nyalo luongo ni community policing kata mana security infrastructure. Ng'enyne jo community kata jo gweng' kata jogo ma jodak kuonde machalo kama ong'eyo jogo ma gin jo maundu. Kendo ging'e sama gibire, ging'e sama kuonde ma gidhi goyo. Koro dware ni serikal kik buog nyithi skul ni wakelo nu polise nikech utimo penj. Nikech mano bende nyalo affect performance mar nyithindo gi. Nikech ka gin jogo ma ok gine pile pile, to koro ibiro gi miruti, ibiro gi bunduki, ibiro gi uniform ma pek kabisa. Samoro en gima nyalo buogo nyithindo kaluwore gi ikruok kata preparation ma Ministry of Education gi Ministry of Interior kata mana Defense timo. Taparo ni on the other side kata king'iye kiwango ma upogore to en gima ber nikech mano nyalo kelo nyalo buogo jo maundu. Ting'eni koro ng'ama plan kata ng'ama ikore timo maundu ong'eyo ni bang' ka penjo serumo di odiochienge 3 kata 4 mabiro gi to joritarita gi polise gi dhi kata jolweny gi dhi wuok kae. Koro ginyalo ikre mar mondo gitim maundu mang'eny kabisa. Osidi wacho kanyo ni skul ni mana kaka winjo kaka ong'iso e report kanyo nolore kuom thuolo malach ahinya kapok oyawe mano dweche 2 mokalo. Nyaka sani wacho ni nitiere okenge kata plans manego bed ni keto piny mano motelo ne yaw skul makama. Nonego bed ni gin plans mage mar mondo mi e kinde ma jopuonjre timo penj mar KCPE kaachiel kod KPSEA gibed kod lwasi makare. To mana kaka iwacho, bing'eni pod gin nyithindo matindo nyalo bedo ni gineno obila to gibedo kod buok ni kose gibiro makowa, kose wasetimo gimarach to mano nyalo kelo ne gichochni matin e yor mar timo penj. Kamano. Nitiere okenge mopogore opogore. Mokwongo wapenjre ni to sirikal osegero police kata mana security post e kuma chalo kamae. Nikech ka wantiere gi ka mose los maber ma kata polisi odoke kata kuma jo gweng' kata jo community nyalo dhi to gigoe bura kata giwacho gitero information to giwacho ni tije machalo kamae matimore. Mano mokwongo. Namba 2 wapenjre ni to bende nitiere buche mosego kata mana between community kod joritarita jo security services gi. Mano koro konyo jo community mar mondo ging'i gi jorit arita. Manyiso ni koro gitimo familiarization. Makoneno kata mana ng'atno ma orwako uniform madongo dongo kama waneno ka tok buoge nikech mowacho ni amagi osiepewa magi joma waromo godo pile pile. Mar 3 okaneno jo siasa ka bende gidhi yawo papers kata gidhi encourage
nyithi skul ma sani koro ikore mar mondo gitim KPSEA kod KCPE e skulno kata e area machalo kamano. To kuonde moko waneno kata mana kaka jatelo mar piny Mheshimiwa William Ruto dhi kendo ende mokawo makas ong'ado. Damor kabisa mar mondo bende waneye ni to okenge machalo nade ma josiasa kata jotelo mopogore opogore ma kaka kuonde kaka mag Baringo South osetimo mar mondo gijiw nyithindo ka kendo mondo giket tudruok makare e kind skul kod jorita kod jo community. Omiyo nitiere gik mang'eny manyalo wacho kuom plans kata mana okenge mopogore opogore moripo bed ni keto. Taparo ni nikech sa abo mana wegi kanyo. Dina in korka kori be niparo ni oket pinyo okenge magarita e yo makare adier kata kotudore kod kaka nyono aneno ka KDF emotero penje skunde kendo ne gichiwo arita ne jopuonjre e kinde ma bende ne gitimo penj makama bende mano neno kang makare. To kata kopogore kod mano wantiere kod komachielo mano kama bende nyamburko mano mane tero penje skul no nyono miruti moro ma bende ne otegi e buolo momiyo mago bilariyo owito ngimagi mane gwengego mag Dadaab. Adwa ni mondo awach ni kaka Comrade osewachono ni ing'eni nyithindo koneno jolweny, jomoting'o bunde, joma ji oluoro, ma inenoga mana kama gik moko dhiye marach. To nitie luoro moro ma gibedogo. To ndalo ni wan gi issues mang'eny mar mental illness. Waseng'eyo ni wechego thago ji mang'eny kendo oseketo ji mang'eny e weche maricho. To koro mano trauma ne nyithindo ka gineno gik makamago. Ting'e ni kuondego osebedo igni gi chandruok mar jomaundu. To sirikal be osetemo ka temo mondo oked kodgi. To ng'eni jomaundu go be kedo mana gi sirikal. Omiyo adwa mana wacho ni sirikal onego med tiyo matek mondo o make sure ni kata sama onge penj to gikedo gi jogi makoro nitie kwe ma kata gik machal ka penj katimore to kochuno ni jolweny obedie. Tadwa kendo medo ni weche community policing ber ahinya. To en mana ni jomaundu gi ji oluorogi. Omiyo kata kaka Osido wacho ni jopiny onego kel information, onego police post obed kamoro ma jopiny biro to wacho ni ng'ani ang'e nikech moko gin jok ma ging'eyo. Ting'e ni luoro miyo ng'ato ok nyal timo kamano nikech okia ni ng'ano nyalo luwe, okia ni ng'ano nyalo hinyo nyithinde kata familine. Omiyo mano miyo gine community policing no okosedhi maber nikech ji nigi luoro. To barazas to ber ni mondo ji obed kanyakla mondo wuoye weche machal kamagi eka yud kaka ikonyo weche machal kamagi. Tadwa na wach niya, politicians mag gin josiasa onego ne e seche machal kamagi. Neno gipo konyo machalo nade. Nikech ing'e niya, kineno jatendi sami ine chandruok ting'eyo ni en kodi. Ting'e ni josiasa ineno mana sama gidwa kura, sama nitie gimoro ma gimanyo. To e weche machal kamagi to ni ok inegi. Ing'e ni kosebiro kanyo makata owuoyo to chandruok mang'eny dhi bedo maonge. Kendo onego gibed change agents, kendo onego gibed joma wacho weche kwe. Tiyudo ka ahinya josiasa gibe makelo koko. Kendo gine magitiyo gi joma richo gi kelo weche maricho e gweng'. Omiyo josiasa nyaka kaw okang' ma mbele ka gi wacho weche kwe kendo ka ginenore ni gigo machando jopiny thago chunygi. Ting'e ni sani ne nyithindo to gima dwa jiwogo jokuno en niya, ni gisebede shida tineno ka nyithindo pod omor ni gidhi timo penj. Mano iluongo ni resilience. Mano iluongo ni jomo wache chunygi ni kata kang'o
to wabro timo gimonego watim mondo wan be gima olokre. Bingeni weche makamagi ma ok en mokwongo ma bende wasebedo kwaneno. Wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto sebedo ka chiwo singo ni obiro tieko mago maundu matimore ahinya te gwengege. Nyalo bedo ni singe wi singo kosango matimore kalo ni nyaka sani penjere timo onge lokruok moro amora ma waseneno Dina kapok wadhira sindo mondo tieko lokruok. Samoro lokruok bedo to kata otin to samoro ok onere. To arita kwe ma ofis mar arita kwe osetiyo matek ahinya temo mondo giked gi jonjore ma waneno kakelo kokogi. Omiyo wabende kaka jopiny onego wajiw sirikal. Ok onego ni wasika ni wawacho ni sirikal onge gima timo. Ing'e ni nitie weche moko ma sirikal timo kaka weche kwe, security, magin very sensitive. Ok inyal biro e TV kae kata e radio ni dhi wacho kaka sirikal plan gigi. Strategies moko gin very sensitive mok nyal wachi. To ok mean ni gik moko ok tim. Itima gik moko en mana ni pok ji oyudo information no nikech en sensitive. Osido koro kakorika pok waketo tenge weche makama wamul wach machielo. Jois gimokwongo jatelo mar Kenya noripo bet nodhi kacha mondo yaw penj kaka waneno kotimo Kikuyu Kiambu County kane. Ne ber kokao one of these troublesome zones kaka Baringo to dhi kacha nikech bende waseneno kata mana ei Baringo County kanyo waseneno e counties mo kaka Turkana kajatelo mar arita mar kwe mheshimiwa Professor Kithure Kindiki bende dhi kuonde ka to loso gi ji to wacho gik machalo kaka ma sirikal dwa timo. To ana paro ni nikech ma is a turning point mar nyathi matimo penj. Eber ka jatelo en owuon odhi kacha okaw thuolo mare mana kaka osebedo kodhi gi ndege e pinje mopogore opogore gi. To dhi kacha to nyiso jogo ni anang'eyo ni un gi shida mang'eny kabisa. Ting'e ni kochopo kacha to kata mana jo siasa ma walose wigi bro dhi. Mochak penjo ni to ni bunge in gi CDF. To gima mokwongo ma CDF oripo bed ni timo Joyce gi Comrade Dina en kaka mana weche mag security. En gi pesa moket tenge monyalo gero godo nyaka wall mar school. Akia gimomiyo school iloro kuom higni 3 koro sama noro to nyithindo gi ne somo kanyo. Makore dwa ni mondo gitim penjni. Penjni oik gi kanye mar mondo giikre ne timo penj. Namba 2 ka president odhi kacha to nitiere weche mag CDF ma jatelo kata mana ja siasa cha be ibro penje. Ni to inisetime ang'o makoro serikal ema kelo jorit arita kata jorit kwe. Responsibility mar ja siasa manoyier en mane. Koro mano bende miyo nyithindo kata mana jopuonj gi jonyuol bende confidence manyiso ni koro serikal oherogi. Serikal obiro irgi e seche ma gintiere gi chandruok mang'eny kabisa. Serikal obiro konyogi mar mondo ging'e ni to ere kaka ginyalo timo sustainability of security. Ma en gima timore kata ka penjo rumo to koro presence mar jatelo kacha nyiso gi ni wan gi jogo moherowa kendo sirikal mar Kenya Kwanza kata sirikal mar Kenya en sirikal ma feel kendo gi empathize gi winjo rem ma wawinjo e seche machalo kama. But aparo ni nikech kaki wacha dir ni ma oken chieng ma oken odiochieng mokwongo ma waneno gik machalo kama. Aparo ni jo community kata jogo ma kuonde machalo kaka Penda Sum kod Baringo South ginyiyo go kendo anyalo wacho ni gin jogo ma feel ni sirikal o neglect gi ojwango gi. Koro kagi setieko penj tinyalo penjri ni to koro benefit mar timo penj en ang'o. Bende gibiro biro kata mana kuonde kaka Kitale mar mondo gimany tich, inyalo biro Nairobi bende giyud tich to bet kata ka giseyudo tijno ere kaka tich dhi konyo community margi. Omira ana paro ni ber kanitiere conversations kata twak mopogore opogore mitimo gi migepe mopogore opogore kaka mar somo, mar arita kwe, mar defense kata gi jo siasa go mar mondo wang'ini to ere sustainability ma wanyalo konyo godo not just Baringo South but kuonde moko bende ma wantiere gi jonjore mopogore opogore machando kwe mar jopiny. Kopogore kod manadwa ni wamula ne wach machielo ma bende podi timore e sekta mar somo ahinya kinde ma bende penja mar KPSEA kaachiel kod KCPE podi dhi nyime skunde mopogore opogore ma pacho ka odiochieng' manyoro no ka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nolando ayanga ni penj mar KCPE kaachiel kod KPSEA nochako e wang' sa e skunde duto. Kata kamano nitiere skunde 11 mayudore e kaunti ma Marsabit kama bende wang'eyo ni
koth osebedo ka chwe kendo oula osebedo ka muomo gwenge makamano. Skunde 11 penj no kochopo e wang' sa. To magi duto timore e kinde mabende sirikal wacho ni ne giketo piny okenge mag neno ni kata obedo ni koth ochwe to penj ochopo e skul e wang' sa. Nyalo bedo ni gigi noket mane karatas to e ground gik moko pogore. Oya winja ne sigana mabende no ketnwa kata no losno odiochieng' manyoro kod Judith Omondi Monde. Nyime Kaluo, Migori jopuonjre maromo 43,137 mag klas 8 kaachiel kod 39,142 mag grade mar 6 ochako penjgi madongo e okinyi ma kawuono e kuonde timo penj maromo 815. Kata kamano, 2 mag skund primar ma piny owacho kod Mibachi to ne oyudo kinde matek e ndiko penjgo ka gin e kar thieth ma Migori County Referral bang' nyuol e yo makare. Homa Bay, County Commissioner Moses Leland oyango ni penjgo ochakore maber nyaka e chula mayudore e Nam Lolwe. Chenro mag penj bende ne odhi nyime e kaunti ma Kisumu kod Siaya. Kaluwore gi jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo, penj ne ochopo e centers duto mag penj e pacho ka e wang' sa. I've confirmed that each and every part of the country, Your Excellency, the exams have gone to all the schools. Ma kata kamano ne oken adier kaluwore gi lipot mane wayudo kawuok e kaunti ma Marsabit. Kaluwore kod komishona mar kaunti no, nyaka kar sa 6 odiochieng', skunde 11 ne pok oyudo penj nikech koth mapek mane odino ne nyamburko machwalo penjgo e skunde. Ile mvua ambayo imekuwa inanyesha katika sehemu zetu na kuweza kuathiriwa na mafuriko, mahali ambapo tumepata changamoto kubwa katika mitihani imetoka katika hiyo sehemu, kwa kuwa kufikia wakati huo ambapo inaelekea saa 6 za mchana shule 11 zijaanza kufanya ile mtihani wake wa hisabati. Mombasa bende koth ne obetie mapek okinyi ma kawuono, mak mana ni jota penj ne ochwalore ma otero otese skunde. E kaunti ma Uasin Gishu, e skund primar mar Rapmoi kama jopuonjre 5 nyowito ngimagi, jagoro ma ongirore e migawo mar somo Belio Kipsang oko ni japuonjre achiel mane oterie od thieth ne osegol kendo ne ochopo mar timo penj. Kata kamano, Belio koni nitie jopuonjre mane okondika ka jotim penj kata bed ni ne owinjo gi tim penj gino mabende gi nono. The one kid who was in grade 6 and who was taken to ICU was discharged yesterday and was available in school today to do the examinations. We are aware there are a few teachers who are careless and may not have registered the students for the examinations, which is a serious offense, and investigations are ongoing, and those who are culpable of not registering our children will be dealt with in accordance with the law. Mapodi tudo gi penj ma ochakore kawuono, bende en japuonj mane ondhi kod obila tich ang'wen ma okalo ka itude gi chwalo otese mag penj. Ochwali e nyim doho ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. E nyim jang'ad buche Bernardo Choi, jalno ma oyang kaka Nicholas Gumbau ne otud gi yawo mbui 10 mane otiyogo e uso otese mag penj e nengo mar Sh1,500 kod 2,000. Bura mar japuonj ni ibiro tal kendo tarik 13 dwe mar 11 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Dina kachako kodi winjo kanya sigana mane ma Judith Omondi nyeo loso no odiochieng' manyoro. Wang'e ni motelo ne chako penj, sirikal noketo piny ikruoge mopogore opogore mabiro bedo kaneno ni penj ochopo e skul e wang' sa. E kaunti ma Marsabit ok onyal wacho ni koth ne obwogore abwogo odiochieng' manyoro to chako chwe apoya nono. Wasebedo kwa kelo kata ripode wa e mag weche manyien ni koth osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore ne jodak ma Marsabit. Nitiere nyaka jogo ma nowito ngimagi kaluwore kod oula mapek. Sirikal endo wacho ni nitiere kalapapla moseketi standby mabiro bedo ka tero penj skunde. Ahinya nyaka koth chwe ero lori koro nomoko e wang' apaya penj ok nyal chopo e skul. Nyalo bedo ni magi mana gik miwacho mondika ndika piny e karatas, pesa osegoli, ponono nitiere joko ma pesa dhi ofukgi te ground gik moko pogore. Ok anyal wacho ni onge mibadhi nikech mibadhi to nitie. Nikech ndalo mang'eny waseneno kata ndalo siasa koth ok mon jo siasa chopo kuma gidwa dhi chope neno ji.
to koro koth mono nyithindo timo penj ni nikech mtokni ok nyal ringo maber, iyudo ka penj chopo late, to kaki wachono kalapapla dong nitie madine otero penj go e skunde. Omiyo aparo ni samoro gik machal kamagi katimore, to joma omi tijego nyaka heads or roll, nyaka gimoro timre negi, nyaka gi face the law, nikech ka sirikal oseketo chenro to in emichung' ne gimoro, to gimoro ok timre kako onego timre, the best thing monego itim en weyo tijno, nikech tich otami. Imiyo nyithindo hinyore e yore moko nego gihinyre, nikech sama koro mtoka ochopo letno, ing'e ni nyithindo bedo gi wasiwasi ni be wang' ne watim penj to biro dhi nang'o. Omiyo anyalo wacho mana ni kitiyo ne sirikal to chenro oseketi, nyaka ikaw tijino gi pek mondo ikony jopiny kako onego kony jopiny. Mar ariyo bende adwa wacho ni jotendwa gi ma josiasa, nikech gidak e boma, gikia gigo ma jopiny dhi through, especially king'iyo pinje ma northeastern, ineno ka pesni imiyogi maber to onge gima lokore e pinjegi. Gin mana e otende e town kae gimadho chai to jogi to hinyore, to ka giwinjo ka pesa idwa gol kamoro to gisiko mana ni wan marginalized, wan ok dwarwa, to pesa to ka giyudo to gitim ne jogi kako onego gitim. Omiyo aneno ni magi shida man made, ma dhano emokelo, ok ni gin shida ma ok nyal losi. Omiyo ka tich otami to wene ng'at manyalo tiyo mondo okony jopiny. To mana kaka wacho penje ni jogo mawacho nono ni tich nyalo bedo nota, bende ginyalo weyo adiera tich ka tere ni wacho ni tiyo ne sirikal to bito sido korka kori. Magi po nono ke weche manyalo kelo kuo mag penj. Kalure ni skunde 11 odeko mar chako penj. Skunde mamoko to nosechako penje wang' saa 2 mar okinyi. Ne waneno ka loricha nosemoko. Koro nochuno jogo ma ochung' ne penj go oting' penj achiel kachiel ka giyoro chuodho ka gitero penj e skul. Ng'amo nego be ni seyo kuom ponono ng'ikruok ma kamae. Kalapapla to nosewach ni nitiere gwenge ma nitiere mana helicopter standby. Ponono en mana wach mimoro godo jopiny to onge gimoro amora moket piny. Joyce, ma en wach malich ahinya. To chal ka gima jogo mago kura ne josiasa bedware ni mondo chak penj, nikech waloso mana ewi nyithindo ma dhi timo penj. To pok wachako loso ewi jonyuolgi mago kura gi jogo ma are related, joutegi, jowetegi. Nikech samigo ni kura ni migo siasa miwacho ni adhi loso ndara, ae to giwaneno gima chalo kaka lori momokono. In kaka jasiasa, picha ma imiyo jopiny kata jogo manogo ni kura en mane? To was still maracha ahinya kabisa en ni bende ionge kuro mar mondi ne kati iteme nyaka kweyo je nikech kude wasechako kendo wasekete budget pesa machalo kama wadhi loso ndarani e gini machalo kama kata dweche machalo kama ionge, manyiso ni ina ng'at ma onge. To en nikech bende wang'eyo kaka kura igoyo e gwenge machalo kaka mar Sabet gi kuonde mamoko ka. En kura ma igo through negotiated democracy. Koro katibed ni intie, katibed ni onge, to ka jodongo osebet gi josiasa ga magine party leaders mowacho ni Joyce Owuor to romo ene ma wang' ni wadhi me. Inyalo kata mana dhi Dubai kuma winjo ni jo judiciary odhi for 3 months mibed kuro. To kiduogo tigoni agoya kura. Nikech gisewinjire ni koro bang'e tichako peri to kantiere gik ma nyalo konyo nyaka mar mondo wager gwengewa kaka examinations. To in kanye okibede kata ni koro spirit of leadership cha bende nyalo maki mar mondo iduogi wach ni nugona kura nikech nonyiso nugona to nikech abenda ahero dalawa, ahero gik matimore kuonde adwa ni mondo wakonyre uru. Omiyo aparo ni steps kaka ni penjo ni to gina gik miwacho no keti kose timore adier, gina gik moketi. Kech ang'ono momiyo koro kwane kalapapla kata chopacha kadhi kuma lori omokino mokaw papers go mater. Ang'ono momiyo okwane weche makaka nikech okapar ni pango penj en gima buogo ji.
gibet magiwinjore magitimo nyaka rehearsal nikech nitiere nyaka chieng' ma itimo rehearsal. To be ok chake kata chieng' rehearsal ni chak higa. Ichake chak higa. Kochopo ka higa dhi rumo titimo penj. Magi los nyaka tarik. Mawach ni tarik mar 29 October 2023 wadhi chako penj mar KCPE gi KPSEA gi mokogo. Ang'ono momiyo en gima koro bugo ji. Omiyo an aparo ni it is an eye opener mar jogo mobet kuonde ma discussions kata matwak mag timo penj iwache. To kaka Comrade Dina owacho, responsibility mar konyo jogo matimo penj nikech magi to gin nyithindo. But example ma wamiyogi kata ranyisi ma wamiyogi seche ma gidhi time penj ok en ranyisi maber. Moko kuom gi momiyo ka gisetieko penj tinjo ka ng'ato wacho ni I want to leave this country. Adwa wuok oko mar Kenya nikech ok wane ber mar patriotism mar spirit kata gigo matimre e pinywa ma Kenya kae kaka konyogi nikech gin jok mojwang', jogo mobedo neglected. To kaka wacho adier, wantiere gi pesa migole sirikal mamalo kadhi e sirikal mar kor gwenge. Ang'ono momiyo bende ok waneye pesa kaka budget mar counties mopogore ma oket ne sirikal mar county mar mondo gilos godo gik moko kaka mag ndara. To jois ang'ono momiyo jasiasa kanigi Thanksgiving rally dalagi to era bungu ma kata ndara onge. To bang' 2 days odiochienge ariyo kama waneno kosekel grader, osekel nyaka mabuse, oseywe kanyo ni ng'ano biro so biro e gweng'ni maket ndara maber mago nyaka maram. Tang'ono momiyo ka en penj midwa tim to kwane ka preparations kata ikruok machalo kamae itimo. Omiyo an aparo ni Mheshimiwa Rais marwa William Ruto gi jogo motelo ne weche mag somo kaka Bwana Ezekiel Machogu dware ni mondo gigo matimre kuonde 11 mapenjo kochakre e seche ma nende owach ni dhi chakre dware ni mondo gidog penj gipere ni tang'ono momiyo nende otimre kama mar mondo ka KCSE chakore kata ka idhi tim penj mamoko go bende mbele kacha to gintiere gi lessons ma ginyalo pick. To en nikech mogik kok watimo kamano to nitiere kuo midhi tim nikech nye gichako gi karatas mar kwano ai gidhi English ai gidhi composition. Ka koro penjo chakre saa 6 to penjen mar 2.5 hours. To skunde moko nosechako chon. Koro jok ma meru kuonde ma lori moke mar sabeti gindo gidhi tieko saji. Manyiso ni gidhi tieko saa 2 otieno. To saa 2 otieno no bende gin gi stima dir kaka waneno skunde moko gi samoro kata mana taya onge. Koro nyathi nyalo kata mana temptation mar kwalo penj nyalo biro ne. Spirit of panicking nyalo biro ne makoro kata wekre taso wacho ni kachal kama to ano kadhi duoko penj. Omiyo nitiere gik mang'eny kabisa maparo ni sirikal nyalo timo mar mondo wageng' challenges machalo kama. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno mag oronwa kapok wadhi e wach machielo ma bende adwa nwa mula odiochieng' ma kawuono. Jared Nyauchi wacho ni penj ok rit gi guns. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni yor rito penj mathurwa kae to ber ndi. Lakini polis mikeloga koting'o bunde miyoga jopuonjre luoro gi kibaji. Penj na welo ni seche ma penj chopo kodeko donge penj go nyalo lika kose gikeloga emergency papers mogika giarita gi te penj pod wacho ni kaluorega en ang'o matimorega kose nitiere joma nindoga e tijegi. En Ruth kowuok Umoja. Haya, mano brakuku mar Thimlich Oinga, Migori County. Ong'isa ka ni penj na Nyamera Dina ni to pesa mane oketne kalapapla matero penj kuonde ma onge ndara. Masani to koro penj leono. Pesa kalapapla go idhi tim gi nade? Kose wawere kodgi kaka pes El Nino. Dina penji kanyo kapok waketo tenge weche mag somo. Ing'eni pesa inyalo keti to joma rito pesa tugo. Ok gikawo gik moko gi pek monego gikawo. Omiyo jogo ema atua nyaka kawnegi. Nikech tich kosemi timi nikech ong'eni nyalo time maber. To kok itime maber to koro mi ng'at moro to wach El Nino tadwa wacho ni Nyasaye okonyo an nalemo ni El Nino kik timre nikech ang'eyo thagruok ma jopiny pesa osecham
pesa okocham. Sirikal ni kaka gin gi chenro margi maginyalo kata tiyo gi pesa no e yo moro kendo manyalo konyo jopiny. But an agone Nyasaye erokamano ni koth ok ochwe mang'eny ahinya maketho gik moko. To binge ni gino be makela e penjo machielo waneno ka oula sani koro ywero ji e kaunti ma Marsabit ma sani koro miyo kata nyithindo moko yudo pek e chopo e skul. Marsabit kod dong be naparo ni noket tenge pesa mar El Nino mar mondo mi okonye gayo midhiero moro amora. Koso ang'o matimore kwa wacha diera Dina kata kosido bende pok ochiwo pacho. Adoni mondo amed mana wacho niya. Tich kosemi to time gi chuny achiel. Time ni timo ne oganda. Ok ni timo to nitie kaka imbe itiyo gi pesni momi. Nikech ka pesa osemi mobedo okete ming'eyo exactly gimidhi timo. Tang'o momiyo weche lokore. Gik ma waneno ni timore gi ng'eny gi kaka sewacho gin gik ma man made ma dhano ema timo. Nikech koro kaka sani ineno ka police notho eyo premature deaths ma dhano ema kelo nikech ng'ato ok dwa tiyo kaka onego ti. Omiyo an gima nyalo medo wacho ni en kitiyo ne sirikal to pesa jopiny magolo taxes. Tigi pesa go king'eyo ni ji golo gigo gi samoro kata gilit. Omiyo an awacho ni ng'amoko tiyo maber to nego oweya tich to kendo ng'amoko tiyo maber omiyo ji ohinyore to nego twe. Osido korka kori wang'eni kinde mabende sirikal nosewacho maber ni El Nino biro bire pacho kae kendo jogo makoro chal mar kor lwasi nong'iso ni koth mapek biro bedo ka chwe. Gwenge mar Marsabit ero sani koro waneno ka oula kelo midhiero mopogore opogore manyaka sani koro miyo penja ok chope skul e wang' sa. To wang'eyo ni gin bende pono nomigi pesa mar El Nino mano nego bed ni giketo ikruoge piny ma pono no koth kochwe to kokelo midhiero moro amora. Nyalo bedo ni pesa no lal apoya nono emomiyo sani koro waneno ka oula mapek kelo midhiero koso ang'o matimore. Joyce en gima lit ahinya. To lit nikech kosemi tich ni mondi ti to miyi nyaka capacity miluongo ni pesa. Ang'o momiyo koro kidwa tiyo gi pesa no kaka ne osewach ni mondi ti kode. Omiyo the long and short of it en ni jogo marito pesa maa kuom jopiny gi weche mag mibadhi mokwongo Ethics and Anti-Corruption Commission. Wadwa kwayo gi mar mondo ging'iye ni to pesa manene ogol mar mondo res kuonde manitiere challenges machalo kamagi. Pesa go odhi kanye. Namba 2, wantiere gi kamati mopogore opogore e bunge marwa. Wadwa challenge kamati mar education weche mag somo e bunge. Kato bedo ni wase loso marach e video siasa go nikech gibende gi take jo Kenya for granted. Gibede bunge kacha giluonge jogo manene o appropriate pesa gi giluongo nyaka jatelo mar weche mag somo mondo gipenye ni to kuonde 11 nyaka mar Sabit manene koth oketho weche mag somo nuketo pesa di to pesa di manotiyo to pesa moko ma ok notiyo gi ekegi gin kanye. Nikech kok watimo gimiluongo ni accountability kuom Redina gi osiepna Joyce to gima iluongo ni anyalo wacho ni compliance atemo manye gi dholuo. Yani jo Kenya wacho ni timrega tima kamano status quo kamane kaka gik moko timrega wan ok obadhowa mago gin maging'eyo. En chuny marach mabro miyo nyaka gik moko med dhi mbele marach e Kenya kae as opposed to ni wapenjo ji penjo matek kendo waketo gi hold gi accountable mar mondo ginyiswa ni to pesa manomiu mar mondo res godo kuonde mano ripo bed ni iresogi utere kanye to ere gimomiyo ok nono ka pesa notiyo. To en nikech kaka nasewacho mokwongo cha penj en gima duong' ahinya Kenya kae nikech penj ni emibi penj ni to jogweng' dhi penj ni ne yude ang'o kata bedo ni kapsa onyiswa ni onge grade indigo ni kan very good extraordinary ang'o nogo but jagweng' kor dala kacha to ng'e ni grade en A and B idhi penj ni to ni yude ang'o. Kuri do chako jeni ngeni chieng no koth no chwe kata exam no biro emomiyo katimo makare ting'e ni pesa to jong'e ni noseketi. Omiyo en gima rach ahinya
to wan wakwayo mar mondo migepe mopogore opogore manene oket mondo kony e reso chandruok machalo kama mondo gi rise to the occasion mondo gi respond to questions. Kendo anakwayo kaka asewacho ni Parliamentary Committee on Education ka penjo oserumo to giluonge jogi bunge kacha mondo giduok penjo motegno. Adwa ni wadhi e wach machielo ma bende notimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisii. Pod aneno ka joneno magwa oronwa penjo mopogore opogore kae kotudore kod wechego mag somo. Jono Bongo bende nyisa ni penj na wendo ni pesa mar kalapapla mane konyo tero penj nodhi kanye mamiyo penj deko ka joma rito penj wuotho gi tiendgi katero penj nikech rach marapaya. Kata kamano iwinjo kaka jo welo mantiere godo wacho ni nyaka sani tok penjo nego bedni nonane matut ni ponono pesa nolal kose ang'o manotimore. E kaunti ma Kisii odiochieng' manyoro ne waneno ka obila mago mag GSU nomonjo apisi mano mar gavana ma Kisii Simbarati, mano apise mayudore e alap tuke mano Magusi Stadium e kaunti ma Kisii. Kata kamano nyaka sani pok oyangi gino ne nyalo miyo obila mag GSU dhi kanyo. Simbarati korka kore wacho ni nyalo bedo ni weche mag siasa nitiere kanyo kalure nosebedo kokedo matek kod weche mag mibadhi e kaunti ma Kisii. Jomoko bende wacho ni GSU no ola ne gidhi kacha mar mondo migi ywe. Kata kamano wawinjane kaka James Okoth nolosonwa report makama odiochieng' manyoro. Ma e chal mar apis gavana ma Kisii Simbarati mayudore e alap tuke Magusi Stadium. This is just sheer nonsense, misuse of GSU. But as a governor, I won't run away from my kingdom. I'll protect my kingdom with my bare hands against the guns and the bullets. I'm ready. Apisas mag GSU maneo manore gi gige lweny nochopo kae okinyi saa 2 to bang' moko kuom gitimo apedha e apisno motelo ne biro mar gavana Simbarati ne giluore ka gichung' ka sigingi. Picha e apis gavana ne chalo kama. Gavana Arati lieko ni nitie joma gete kaluore gi chung' mare e weche siasa kod okenge ma osebedo kokao e lwenj mibadhi. Because I have information, and this information I know is a true information from the people who have given it to me. That indeed, there are those ones who want to satisfy. There is nothing. It's to satisfy their ego. Finally, I'll stand. If corruption will take me down because of fighting it, I'll do it. Bange, Governor kod jodito e county no dhi achiel kachiel nyaka kar log tich mar okwach kich e county ka gidwaro ng'eyo matut kotenore gi apedha no. Kisii County, Paul Simbarati has come as a law-abiding citizen to report of an anomaly, an illegality, an unlawful action or activity that was being perpetrated in his offices. Kalure gi komanda ma county ne onge apedha moro amora ka apisasgo ne tholo mana kuoro e dho apis gavana no. James Okoth, Ramogi TV. Haya, kato bedo ni gavana county ma Kisii Simbarati wacho ni jogo nyalo bedo ni manye nikech mibadhi. Jo kingdom ma Kisii Simbarati wacho ni mano kingdom mare okobi weyo obiro chung' kodu matin. Dina bendi paro ni weche mag siasa nitiere iye kae momiyo koro ne odhi e apisi mag gavana county ma Kisii Simbarati. Kato bedo ni jomoko bende wacho ni jo GSU chal no ola gidhi kanyo yweyo. Adwa mokwongo mondo wach ni jo siasa onego kik bed gi chest thump ahinya. Onge kingdom ma Simbarati nigo. En jatelo moyier to ndalone nyalo chopo magole. En onge kingdom. Mar ariyo, naneno ka jo GSU odhi kanyo kendo ne litne. To samoro ing'eni jo siasa kowuoyo to wuoyo gi mirima kendo nyalo wuoyo ka gima en mikethone. To kare en mokethone ji. Kendo nitie weche mawachore iwacho ni the streets are talking. To the streets go wacho ni nitie kaka en. Nitie kaka osehinyo jopiny emomiyo weche gitimore. Osehinyo jopiny e yo machalo nang'o? E yore mokanyal wacho kae nikech mago gik miwache streets. To adwa ni mondo awach kendo ni tiyo gi police kata gi GSU kata gi jolweny marach
to mago kuonde mane waseaye mok wadwa ni wadoki. Wadwaro ni ng'ato kone ni en gi makosa ma onego tere nyim kata kot, to imake titere to igine iwinjo kaka weche go dhi, iwinjo ni otim ang'o, kaito gigolo judgment. To ing'eni samoro embe onyalo tiyo gi the fact ni GSU no kel, koro tiyogo as mondo oyud sympathy, to ng'eya ni deep down to nitie kaka en. Ting'eni en bende osebedo jasiasa ma nigi tungni ahinya, kendo osebedo jasiasa mong'eni tiyo gi vijende e yo ma samoro ok ber. Omiyo siasa be nyaka bed mane iye kanyo, nikech nitie jomoko mane dwa kombego to nokoyudo. Josiasa gi be samoro yudo ka nigi tije moko kata deals moko magitimo ma maybe ng'ato ne dwaro gimoro to komiyo. Koro omiyo ok wanyal ng'eyo nyaka ang' make ma oshtakiwa ma wayud ni ang'o manotimo, ma wang'e properly ni magi ma ema Simba Arati otimo. To adwa nanuo kendo ni kingdom to ongego, en mana jatelo kaka jotelo moko. Waseneno ka kata jotelo mag riwruok mar siasa mar Azimio bende osewuok oko ka kwedo wach makamae mara obila mag GSU monjo mano apisi mar Simba Arati, mano mayudore e Pautuke, mano mar Gusii Stadium, kaachiel kod apise mayudore Ajiri Center, kama bende wachore ni ne ntiere rowere manitiere kacha ma bende ne gi harass matin. Osido kor ka kori, bende paro ni weche mag siasa nyalo bedo kako nitiere maling' moro mapoko yangore, kata bedo ni Arati to wacho ni gimonja nikech asebedo ka kedo gi mibadhi. Porono koro jo mibadhi ema koro wacho ni oro ne obila no dhi kacha. Joyce, gik matimore e Kisii county gin gik mang'eny. To aparo ni kaka action is being taken ok timre yo makare. Nikech ka nitiere weche mag mibadhi to ng'atno manyalo oro askari kata polis en mana Ethics and Anti-Corruption Commission, ka en weche ma otudore gi mibadhi ma katiba omiyo migawono teko kendo thuolo mar mondo gitim. Jogo manigi tungni mopogore opogore gi jatelo mar kaunti ma Kisii onge gi thuolo mar oro GSU unless en jatelo kata jasiasa maduong' kabisa ma jotend jo GSU oluoro. Kech jo GSU ka ok gin ji adek, akwano gi magidhi mana ji 34, gin ji mang'eny kabisa. Ting'e ni sama mano timore, to ng'e ni bende wa expect ni GSU kata polise oripo bed ni konyo weche mag penj matimore. Omi nyalo penjeri ni to ei Kisii County kae, priority mar oro polis en mane? En mar mondo gidhi giket arita kwe e kuonde mitime penj, kata mar mondo orgi e ofis mar governor ma Kisii County. Omiyo nitie gik mang'eny ni kapod sa kendo ndalo dhi tidhi wachno, nikech bende ok waneno report malong'o mar penj moa Kisii. To mana nyalo wacho ni onyalo bedo kata mana gimoro mageng'onwa weche mag penj matimore Kisii. Iluongo ni shadow show. Watu waoruru nikech winjo ni bende samoro wacho ni jo GSU ola. Koro giol to penj to oseyaw, to konyiswa kaka iyaw penj Kisii. Supposing ni penj ok oyaw Kisii, wang'e nadi. To story momiwa en mana mar GSU modhi ofis mar jatelo mar county. Namba 2 wang'e ni jatelo mar migawo mar somo bwana Ezekiel Machogu a Kisii County. To ber ka priority kata ne jo GSU gudo dhi omonjo Simba Arati kawuono mar mondo nyiso ni to preparedness mar dala mar jatelo mar education te chal nadi kuonde ka. Namba 3 aparo ni ber ka jopiny bende watimo gimiluongo ni social accountability. Watiyo gi yore mopogore opogore mar mondo wanyis chal kaka gik moko timore e sirikandewa mag kor gwenge, nikech ing'e ni ma koro wan was speculate, ok wang'e ni ang'ono what are the details, kata bedo ni dina wacho ni wad on the streets weche mag kor gwenge ma bende verification samoro wakia. To ber ka jogo ma Kisii nyisowa ni a police to or, to en adier ni joka no ol, samoro ne girito penj ma penj obago gi, girito ahinya koth ochako chwe, to stadium oyaw to gidhi to gibet kacha gi yweyo. Or
bende waneno nyaka kantiere officers moko mabe odonjo office governor magi ng'iyo room ka room, ging'iyo room ka room. En adier ni nitiere weche mag mibadhi makoro governor nende imanyo to ng'ano manende oro polise mag GSU ke GSU be okuoga wuoge kambi ni orogi gin jogo ma respond to very detailed operations. Omiyo ber ka inyisowa kendo ber ka Inspector General of Police gi jatend jo GSU miyo jo Kenya accountability mar ni jogo nende odhi kacha to nitiere weche manende owuok e sirikal mar county ma Kisii, office mar governor nitie gik moko ma wamanyo to mago gin gik ma konyowa e weche mag intelligence kata mag investigations ma momako 1 2 3 4. Mi aparo ni gik ma waneno Kisii ka Joyce gin gik momako migepe mopogore opogore to mokwongo jatelo mar police gi jatelo mar GSU they owe Kenyans a statement. Adwa ni wakaw yoyo wa mokwongo mondi twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyo Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wamodho mana pi matin mondi waduogo wadhi mbele kod twak pod antiere kae kod Kevin Osido jalony e weche mag telo kaachiel kod Dina Gai jasiasa. Kik dhi mabor. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Nyako Ramogi Ajwang' ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka sweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Edo kata mana nyuola kwiri ni kikidhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo yonge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time
en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo Okinyi ma kawuono, kama watwak otudore kod weche mopogore opogore ma bende timore pacho kae. Kaponi e kitudori kodwa gi sani, antiere kae kod Kevin Osido, jalony weche mag telo, kaachiel kod Dina Agai, jasiasa. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore pacho ka. Nyakora Ramogi Jwang' anyisi ni in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro moramora kata penjo moramora kokalo e yore waduto te mag tudruok. Kabenda bro bedo kasomogi kawadhi mbele kod twak marwa. Dana soma ne ote moro kae, mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka. Owacho kae mano kokale Facebook kama wantiere live. Owacho ni polisi tiyogo marach sana kod sirikand Ruto. Kalonzo gi Gini mondo oket gino e bipartisan talks. Owacho ni police ber ka omi go ahead to form their own union to fight for their rights and speak on their behalves. Police sani orwaki e siasa kendo itiyo godo eyo ma ok ni kare. Mano ote ma bende Engineer Lazaro Kanyambuko ochwalonwa kanyo. Wacho ni polis sani orwaki e siasa kendo itiyo go kaka headless chickens. Okapar ka kata gin gi mor kod their contradictory statements over Kawira Mwangaza. Wacho kae ni Simbarati an informed raid gino omiyo sani gi dich kod siasa makata giwacho kae ni kar chiwarita kwe jokuodieka oheogi. En Engineer Lazaro Kanyamboka mara Kariobangi Jamaguye. Ka ote machielo madwa somo e namba mara 3:600. Ingisa ka ni Ramogi TV ya ure Joyce mibathi e Kenya ne ochako e higni machon. Nyasaye kende emanyalo resorwa. En Fred Osuru entiere Dandora Face 2. Ngisa na mos ni welo mantiere gode studio Okinyi ma kawuono. Adwani wadhi e wach machielo mabende pode watu wake Okinyi ma kawuono. Chal mar Kenya wamulo weche mopogore opogore. Nyaka sane adwani wang'ia ne wach mabende ne timore e county ma Migori kama jodak e gwenge mag Muhuru e sub county ma Nyatike mane county ma Migori. Dwaro mar mondo mi piny owacho ogolama mano apaya mawuok Masara nyaka Muhuru Bay. Akagi wacho ni giol kod singo makinde ka kinde. Sigana makamano kata report makamano nolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa George Juma. We wawinjane monde. Apaya maduong' mowuok Masara nyaka Muhuru Bay e sub-county ma Nyatike ma osebed ka igano ni dhi go lam osebedo mano ma josiasa tiyo godo e kinde mag kampen. Josiasa ka ochakre komno mar MCA nyaka kom ma jatend piny Kenya kuom higni maloyo 10 osebedo ka singo ne oganda ni ka oyiergi gidhi goyo apaya ni lam. Kata kamano singo ni pok ochopo. Apenjo ujo thuro bentie kata siwan si 13 manige maram. Sijui sisi umetuweka wapi, lakini kwa sababu hatuna barabara. E kinde manyombulu moto ne yiero maduong' mar higa 2022 oganda e gwego mag Nyatike wanje ten piny Kenya masani William Ruto ne osingo goyo lam apayani tok ndalo machuok bang' chamo mar apis. Kata kamano mae koro pok otimore. Mheshimiwa Rais, tunakuomba katika barabara yetu ya Muhuru ni mbovu sana. Tunakuomba tutengenezee barabara kama vile ulivyotuahidi. Ndio maana kuma wantieni. Mano wacho ni odonja ni itogero no barabara. Dongi do yie ongiwa kaka jo Muhuru. Jiwuoth matiyo kod apayani wacho negi kale midhiero mathoth wera ni apayani koro rach mokalre.
Miyo ne wakwayo jaduong' ni kiyie mondo ilosnwa barabara wani nikech omendwa kaka dhi e chiro onge, kaka wachiem, kata kaka chiemo akucha kabiro ka otamo nikech barabara rach. Sani odhi onera tieny kaka en, ratieny ochopo. Jodegego mag Nyatike wacho ni rach mar apayani ma osebedo kigane dhigo lam osethiro chenro mag dongruok ma oting'o mano mag ohala e gwengego. Ok nyal dhi maber kaka wa mama kata gi ji duto. Wakwaye ni mondo kelnwa barabara mano singonwa nikech miuru ka emano miye kura e Nyatike mangima. Rech wato kiny godhiambo ok donje market. To watuo dhako kata kani en emergency otogi e korio kapok ochopo e level 5. Giwacho ni rach mar apayani osemiyo kata boma Mehuru ok nyal dongore kakoro gidwaro mondo koro goe lam. Hatuna hata bank, hakuna hitaji zote tunaenda Migori, kutoka Migori mpaka Miuru shilingi 500. Ka opogore kod apani mawuok Masara nyaka Mehuru, jodak ma Nyatike bende dwaro mondo gedo mar apaya mowuok Masara nyaka Sori, ma bende gedo ni osekwamo kuom kinde malo higa achiel, bende koro tieki mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopiny ma Migori sani koro ywak kaluwore kod rach mar apaya. Dina kachako kodi. Ang'eni yiero mar higa mar 2027 biro kendo mana machiegni bang' higni 4 ka to wabiro chomo yiero. Mana achiel kuom singo ma bende josiasa biro bedo ka wacho. Ponono gibiro seyo jatelo mantiere telo sani ni dong' ineno ni ero ne giwacho ni gibiro gero nwa apaya to onge. Nyaka sani pok ogeri. En bende ponono biro chwalo singo, otiyo tamne korumo tapaya podok ni kare. Ng'a onego bed ni seyo kalutudore kod ponono deko mar goyo lama apaya mano mar Masara Muhuru Bay mayudore Nyatike kaunti ma Migori. Adwani mondo wach ni weche ndara gin weche ma very important ka ji dwaro dongruok. Nikech iwinjo ka ji wacho kaka kata tero joma tuo osiptal bedo matek, iyudo ka ji tho e yo, iyudo ka timo ohala bedo matek, kata kaka ji wuotho bedo matek. To ndara en gima kelo ji kanyakla, miyo ji romo e yo mayot. Omiyo ndara ok en gima ikawo matin, onego okaw weche ndara gi pek, especially ndara no ineno ka en ndara maduong' ma ang'eyo ni tero ji kuonde maboyo boyo. To adwa ni mondo awach ni kaka ne former police commissioner ma en Owino nowacho ka wan ka ni samoro isingo ni biro timo gimoro, especially ka en weche kaka mag ndara, to jopiny weni kiwacho kawuono to kiny trakta nie e gine osechako tich. To nowacho maber ni ok timre kamano. Ndara nitie chenro mang'eny mitimo kapok ineno trakta on the site. Omiyo samoro mano nyalo bedo e problem, kendo ang'eyo ni ker marwa to kowacho gimoro to timo. To ji onego beda gi bedo gi kwe gi rito matin, to ang'eyo ni ndara no ibro losi. To adwa ni mondo awach kendo ni kaka ne comrade wacho ni ka wawacho ni jotelo timo marach, to wan be wan gi part ma nyaka wa play. Ma en ni nyaka wabed responsible citizens, ma our leaders wan monego waket gi tesre. Okonego bed ni wago koko ka gisedhi. Ka waseneno kalapapla ka dhi, to koro wachako ni jogi thagowa. To sama wan kodgi, to wapako gi, wawero ne gi wende. Monego bed ni sano ema wanyiso gi niya, ni wainyore, losnwa gigi. Omiyo aparo ni e weche dongruok gi, kata e weche good governance, position maduong' en position mar citizen. Monego bed ni ji wuoyo, ji poro wach maonge luoro. Eka mondo uyud gik monego uyud, nikech usuru to uchulo. Omiyo usuru no nyaka mi ngima obed mayot, ok ni pod ngima utek. Omiyo akwayo ni mondo ndara no ang'eyo ni ibro lose ka ker no singo ni ibro lose. Ponono thuolo mi ibro lose ma kiare kalore ni ero gisebedo ka giwacho ni kinde ka kinde mar yiero to jotelo biro singo after singo. Singo imedo mane wi sindo. Korka kori Kevin Osida, ang'o matimore
ena singo ewi singo ponono singo makamano ok chop kare kalore ni ng'ato wacho ni akalose ponono higa ma bang' higni 5 onge gima nyalo longo godo jolut kura kendo mar mondo mi omiya ombulu. Ing'e ni Comrade Dina be ong'eyo ni singo magwa mang'eny ma jatelo mar piny chiwo gina singo. Gin singe wi singo. Gin gik ma iwacho mang'eny lakini action to onge. To gimomiyo awacho kamano en nikech king'iyo kata kaka iloso budget marwa mar Kenya kata pile pile kata ka wajawachoga ni jatelo mar piny onge gi bags of money, onge gi pesa moko mowuotho aoga kaka ndalo machon ma Mheshimiwa Rais Moi Daniel ne wuotho gi pesa ma kipeni to unatuacha namna gani iwe wanang iwe gi dhowa kama to se luongo miyo moro kacha e crowd to miyo pesa moko kama mang'eny ai chiefs be oro mogo to nyupinyo gi ndara mane marach timiyogi. Sani wantiere katiba manyien to katiba manyien ni en gima jopiny ema nigi thuolo mar mondo gichiw priorities gigo ma gidwa ni mondo sirikal otimnegi. To bende wang'eyo nikech iwacho ni jalony e weche mag telo kaka iloso ndara Kenya ka kata ka wacho mae tadwa oro puoch gi pak ne jo Nyatike gi jo Muru Bay mochiwo ripodni nikech gigo koko kendo gikwayo ni losnwauru ndarani nikech kokulose to mine mang'eny dhi tho ka kitere osiptal, nyithindo mang'eny bende ok bichope osiptal mondo nyuolgi. Biashara ma bende wadwa ni mondo watim mapile pile Mheshimiwa Rais wacho ni timuru biashara ok dhi timre nikech ndara en gima waluongo ni critical infrastructure. Nyaka lose ochiw tudruok maber ne ji. To kata obedo na wacho negi kama to kane ka kwayo ni dhi ne MP margi mbunge mar jo Nyatike ni kanye e wachni nikech ene ma nigi pesa milose bunge kacha. Oripo bed no ng'iyo ni to priority kata gigo mana wacho na dwa loso ne jo Nyatike gin ang'ono gini. Governor Osiepna Gladys Wanga ma ene governor ma Homa Bay no this is Migori Migori this is Migori okwane sundruok magi sundo ne governor margi ni to ere kaka idwa tudri gi Mheshimiwa Ochilo Ayako mondo konyu e weche mag ndara gi kaluwore gi priorities moketi CIDP County Integrated Development Plan mar Migori County nikech kanye kama pesa miloso godo ndara ma Nyatike Muru Bay dhi ae. MCA nyaka dhi e County Assembly kacha omiyo jogo makwayo president mondo losnegi ndara kata obedo ni Mheshimiwa Rais nodhi kacha mowacho ni osewacho ni ndara ni rach adhi loso nugo. Jatelo mar piny onge gi teko nikech bendo ken kata ma jatelo mar barabara kata mar ndara kata miluongo ni cabinet secretary for roads. However, samoro bende kang'o winjo ka jogi jo Nyatike Muhuru kaka Dina wacho kwae to nyalo gocho ne mbunge to ben to jatelo into in gi pesa di mondo as jokura kata jokera bende mantiere Ministry of Roads kata mana migawo motel ne migawo mag weche mag ndara ginyalo timo partnership gi office mar mbunge gi CDF mar mondo okony godo jo Nyatike gi jo Muhuru Bay. Omiyo en gima ber ni jopiny feel ni nitiere gigo moripo bed ni timo negi kendo amor kaka winjo wacho ni jatelo mar piny nobiro ka mowacho ni ndara ni idhi lose. Dware ni mondo wachak timo analysis Joyce ne gigo ma president osewacho notimo especially mag Nyanza nikech wang'e ni ng'eny gi bende gin gigo ma itimo mana nikech siasa mondo aperi ni to chakre no bede telo kaka nowacho no dhi timo gik moko adima nowacho ni dhi tim mosetim tang'o gini mantiere anyalo wacho ni are in progress tang'o gini ma pok otim nikech mano bende nyalo miyowa mondo wa empower godo jowinjowa kata mana jopiny mantiere kuonde ka. But anadwa kwayo mbunge mar Nyatike I think istomo dege ochiew kuma ninde mondo hakikisha ni ndara machando jo Nyatike gi jo Muhuru Bay mondo olosi nikech kineno ka jopiny koro ok nyis mbunge margi gin koro gichiko mana ker tir nyiso ni gineno ni ng'ani koro ok nyal timo gini maybe gineno ni ng'ani wasenyiso gini tok winji koro kako wachono nyalo bedo ni gineno ka wachiko ker to ker nyalo kawo patik magoch ne ng'ani mapenje ni jogi ywak wanyalo konyogi nang'o
Adwa ni kapok watieko twak mondo wadong mana kod thuolo maderom dakika 8 kende kata 10 to watieko twak mar okinyi makawuono. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto mano ne oyawa yanga mano kambi mano mar East Africa Device Assembly mabende yudore Athi River. Kanyaka sani wacho ni kambi makamano biro bedo ka loso simbe makamago ibiro bed kiyudo e dukni mago mag fiber johala mopogore opogore, duka mar Safaricom kaachiel kod dukni mamoko mayudore e yor mbui. Simu makamano ibiro bed kinyiewo e nengo mar shillings 7,499 ka bende en simu mano mabende biro chopo lek mar sirikal mar keto kambi loso simu e pacho kae. Jatend Kenya William Ruto yango kambino ne dhi nyuolo thuolo mathoth mag tije. Wawinjane gigo mabende notimore kuro odiochieng' manyoro kapok watieko twak mar. Try another one. Out of 10. Actually responsible for arranging for that. Congratulations to all of you. My very best wishes to the investors in this facility, and I look forward to many more. I know there is a whole chain. We want now the parts that we are currently importing. The next stage is for us to manufacture many of the parts here in Kenya so that we create more industries to work with this as a value chain. And we must target that at least in the next 5 years, every Kenyan must carry a smartphone. This importation of phones has given us a big problem. Our statistics is that close to almost 50% of all the phones imported into Kenya, people don't pay tax. So I think one way of closing that gap is to manufacture all phones locally. Ndio sasa mambo hiyo ya kuimport na kutumia panya route na kufanya nini tukwamishe. Rokoro simu manengone akena wach ni nengo no yueyo 7,499 nyaka sani koro ibro chak lose pacho kae. Gino ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni koro nego be ni konyo mar mondo mi kikwa jo Kenya gol simbe pinje maoko kabire pacho kae osido. Wach mar Buy Kenya Build Kenya bende paro no dwa chako tiyo kochakore sekta mar simu ka. Mae ni gima ber ahinya Joyce. Aparo ni kwa wacho weche mag innovation to en gima miyo wa picha maber. However, aparo ni kaka president kaka jatelo mar Kenya wacho ni nitie investors. Manyiso ni gini be pod ok en gir Buy Kenya Build Kenya. Nyiso ni nitie jogo ma oketo pesa gi kacha. Idea ni be ok mar jo Kenya, nitie kaka investors go nitie mana gi thuolo ma gikawo mar mondo gilos simu ni Kenya kae. To berne bende ni as long as ilose Kenya ka to gijande wadhi yudo tich. Manyiso ni bende nitiere ber ma gik machalo kamagi dhi kelo. To bende wang'iyo ni competition big phone companies, manufacturing companies kaka Samsung gini, Nokia, gimoko mopogore opogore nyaka waneno moko miluongo ni we are willing nyinge. This is very common company. Competition koro gi mar Buy Kenya Build Kenya ni dhi chalo nango. Aparo ni 7,499 en pesa mang'eny kabisa e simu miloso Kenya ka. Ipano nego bed pesa di. Kilose Kenya ka to kara siling 500 abera. To bedo simu bende ma ok nyaka imanyi stima. Obed mar sola makikita kiti chieng' ni. To ena simu mose chargere ma nyala dhi godo mbele kamano. Dina iluongo ni Infinix. Company iluongo. Dina in koro kakori wach mar koro kelo simbe ma kondo ibro bed kilose pacho kae kwachako gi wach nengo mabende osido wacho ni nengo no to ni mala ahinya no nego bed 500. Nengo no to ok tin to be okorach. Aparo ni ng'ane Comrade Osido bedo idealistic nikech wacho ni sim nyalo bedo 500 mano ok nyalre. Pokireno moko e mbele Kenya Cinema ma kinyiewo ni to tho. Koro wagone ker kata sirikal erokamano nikech gima gitimo ni dhi kelo tije mang'eny no joma tindo
kendo kaka wacho ni mbele kanyo gidwa ni wachop kama koro wa manufacture ma parts go waloso mana e Kenya kae, to mano biro miyo ji tije mathoth. Ang'eyo ni nitie chenro machal kamagi ma ker osebedo ka wacho. Nawinjo ka comrade wacho ni ker osebedo ka wuoyo mathoth, to pok waneno gik mathoth matimore. To adwa ni mondo anyise ni osebedo ko oketo chenro mathoth, to chenro go nikech nitie tunnel bro chopo kama koro ji chako neno ni gik manopango ka koro obiro into fruition kendo Kenyans benefit. Omiyo wamed mana miyo sirikal bechir kama gitimo maber kaka osido timoni. Ber ka sirikal otimo maber tiwacho ni otimo maber, ok ni sakasa ni sirikal otimo marach. Koro adwa wacho na dhi wuok kae ka mor ni kawuono ni sirikandwa ni oti. To be odhi yawo thuolo mag tije madwarore adiera kaka jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani oselieko. Odhi yawo tije, dong ineno ka nyithindo matindo ema tiyo kuondego. To en gima moro ka nyathi achiel koyudo kamo oyude gimoro to ber ne jo Kenya. Osido korika pok watieko to marwa. Dware ni mondo ilos network malong'o mondo wabi wawach weche mag tije mayudore Kenya kae. Thuolo mag tije. Employment opportunities. Nikech kata obedo ni wawacho weche mag new innovation ni dhi kelo thuolo mang'eny mag tije. Jatelo mar piny moro amora kochung' mowacho ni gini dhi kelo nwa tije. Dware no nyiswa nikech speech miloso no gi mar mondo kaw thuolo ne modhi mochung' kata mo launch gicha manyiso ni en gimo value. To dware ni koro kochung' kacha to nyiswa ni tije madhi wuok ka gin tije 1,800. To kwang'iyo jok matimo KCPE sani gi jok APSEA masani magin ji 1.28 million. To kwamiyo ji 1,200 tije manyiso ni wasegolo gap mar unemployment mar yudhe maromo kama. To mipango ma waseketo e housing kata weche mag gero ute bende wasechako, to wasegero units 800. To kuom units 800 gi kijande mosebedo suppliers mag electricals kata mana mag wiring gin ji maromo kama. Mano konyowa e planning kech bende osenyiswa ni kaka ne walose weche mag education, weche mag somo segment motelo. KCP timo higa mogik sani. Nang'o itime kama, aeto erego opportunities kata thuolo mag tije mosebedi kaluwore gi curriculum manoloki, CBC manokeli, mondo wane connection no. Kech ng'enyne kata kwaromo gi jogo ma iluongo ni employers, to ginyisowa ni education, weche mag somo, gi skill set, jogo ma graduate madonjo e employment market, ok gineka education magin go, konyo gi mar mondo gitim gigo moripo bed ni gitiyo kuonde ma gitiye. Manyiso ni nitiere mismatch of skills. Omiya paro ni ber kata ka president kata jatelo mar Kenya wachonwa ni nitiere thuolo mag tije, dware ni omiyowa exact narrations manyalo konyowa in futuristic planning, konyo nyaka jo education bende, manyiso ni kata university koro dware ni mondo waket emphasis e technology. To nyithindo adi manyalo hero mar mondo gitim technology. Samore ndo mana bedo fish farmer. Koro ere opportunity mantiere e weche mag loso kata mag rito weche mag rech machalo kama. To kanyo ema wawacho niya ni ker onge maybe thuolo mar wacho mang'eny go, mago detailed, magik miwacho mang'eny go. Emomiyo communication department mar sirikal nyaka bed gi thuolo mar nyiso jopiny in details kaka sirikal tiyo. Dina Victor Kinda kantiere Westlands Nairobi ka. Ong'isa ka en owinjo kamoluor Dina wacho ni jatend pinya kowacho gimoro to timo. Akwayo gi muolo Madam Dina osiemna kata gimoro achiel kende mane jatend piny ne osingo kasto osetimo gi sani. Kik wawuondre yawa, ngima ohinyo jopiny kabisa. Ayie ni jopiny to hinyore nikech kaka ok kata piny Kenya kende, kaka piny duto te nitie sani. Tadwa ni mondo apenje en bende,
kwani gir nyithindo gir ma oket mar jomatindo mayudo pesani gin ok gineno gik mokadi Hustler Fund ok ginene to inyiero nang'o ok gineno Hustler Fund dongo konyo judges nobedo noyudo tich judges mane ni oko nitie gik mang'eny ang'e gima po nono Victor penjo en gigo mamulo ngima jopiny achiel kachiel mapo nono nyalo duoko piny nengo mar ngima weche economy to ing'e ni gin gik ma ker bro timo tiyo to bring down economy seche tema obro bede e sirikal ok en gimoro mitime once to rumo en gimoro mobro time kendo ng'eyo to timo ni neno kata kaka weche fertilizer manyiche jo Azimio goyo gik mang'eny motimo to samoro ok nere nikech duol mawuoyo ahinya en duol mapingo to duol ma timo gimoro to keto msuma e gine o keto msuma e buo kitanda omiyo information very important jopiny onego ng'e kata ka dhi through nyaka ka chief ni magi e gik ma sirikand ni timo to kok watimo kamano to wabro timo gik mabeyo ma jopiny okia thuolo marwe maneno kare madwa ni watiek twak marwa odiochieng' ma kawuono aneno ka wasekala ahinya kata kamano osida adwa ni wach ni mogik to moriwore kod wach ni mogik wang'eno odiochieng' ma kawuono mano King Charles III kaachiel kod Queen Camilla biro e pacho kae mano e limbe mar ndalo 4 inyalo ber mane monego bed ni gikelo ne jo Kenya inyanya gi sani mantiere grube moko mawacho ni King Charles III onego bed ni kwayo ng'uono kaluwore kod sand mane osand godo jo Kenya kinde ma bende Kenya pok noyudo loch kowuok e lwet jo wagunda mano to dhi timre kichaparo ni kaluwore gi weche mag intelligence ma osemi the monarch kaluwore gi weche mag preparations kata preparedness mosetimne weche modhi wacho gi kuonde modhi wuothe aparo ni obende kaka en jatelo ma mongirore kabisa kichaparo ni ndalo manobire Kenya ka is over 40 years ago 1986 or 87 kora en thuolo ma bendo sekawo mosewinjo godo gigo ma jo Kenya wacho kuonde mopogore opogore kaka sirikal marwa bende tiyo ka wang'iyo nyaka partnerships bilateral partnerships mantiere between UK and Kenya aparo ni oseikore mar mondo bi makata ka en weche mag kwa ng'uono kata mag kwa werwogo to aparo ni onge ham madhi beti rach madhi neno kanitie nikech en gima duong' kabisa Joyce ma bende osenyaka kawo jo Kenya moko modhi godo nyaka kot mamalo kucha modhi nyaka kot piny mar UK omiyo en gino maduong' kabisa ma ka jo Kenya feel ni dware ni mondo kwa gi werwo to against the investments ma sirikal kuma King Charles gi Queen Camilla ai en thuolo maber ma koro ka gibiro mar mondo girom gi jo Kenya to kane kanitie rach ma kata ko wacho ni wang'in usebedo kwacho ni mondo wakwa werwok wenwa uru ena gimiwacho kamano to setimre against reparations nikech bende nitiere pesa ma courts mopogore opogore osewacho ni man mondo ochul jo Kenya koro mago gin gik maparo ni sirikal mar Kenya ki sirikal mar United Kingdom nyalo bet piny mar mondo gichak gano kata mar mondo gitwagi weche machalo kamano. Kapok iwacho wach ni mogik wane ni pichni mabende wayudo achiel kachiel kokalo mago pichni mabende wayudo kokalo yor tudruok mano mar Instagram mano katasi mar Royal Family ka bende nyaka sani King Charles III kaachiel kod Queen Camilla gintiere achiel kachiel e ndege mabende mago pichni mabende ne gikawo seche 10 mokalo ka koro gintiere yo ka gibiro e piny Kenya ka ng'eni kinde mabende gibiro chopo e piny Kenya ibiro bed kirwako gi achiel kachiel kod jatend piny Kenya William Ruto mak mana ni wakia ni en saa adi hie mabende gibiro bedo ka gichopo e pacho kae wanyalo wacho ni en gimoro mano seche 8 kowuok e piny mano wanyalo wacho ni seche 8 kod dakika 30 mar mondo mi gichop e pacho kae kata kamano wan kaka jo Kenya warito gi achiel kachiel mana kaka ng'isi ni pichni makamago gin courtesy of Royal Family kokalo Instagram margi kacha kama bende ne gikete pichni makamago achiel kachiel kineno gi kanyo
Aneno ka gichalo joma somo kata kamano. Gine yo. Gibiro e pacho kae e limbe mar ndala ng'wen. Gibiro bedo kod chenro mopogore opogore ma gibiro bedo ka gitime pacho kae. Gibiro limo nyaka miskiti moro e kaunti ma Mombasa. Ami thuolo mar chwalo wachni mogik kapok wadhir Dina. Ago erokamano kuom thuolo machalo kama. Wachna mogik en ni jo Kenya kata ka warwako King Charles III and Queen Camilla gin welo. To wapire ni wendo kalimi tirwake nang'o. To mogik ka wendo ose ang'ono moweni to gimoweni no ere kaka ikunge, ere kaka irite, ere kaka okonyi e weche mag dak e alwora mari. Omiyo wan gi geno ni biro margi bende biro gi miche mopogore opogore. Wa receive gi, wakung gigo kendo mar mondo konywa e pinywa ma Kenya ka. Sirikande wa mag kor gwenge waket gi rutesre. Kik wawene gi thuolo mar mondo pesa mitere counties mondo kwali. Ago erokamano ne Joyce gi jogo te ma otiyo e keto program machalo kama mondo bed maber. Erokamano Nyadina par chiko tudore kod limbe mar King Charles III kachiel kod Queen Camilla e kinde makoro gine limbe kata gibire limbe mar ndala ng'wen e pacho kae kachiel kod wachni mogik ka waloro twak maro. Anyalo wacho ni limbe ni en limbe ma very important kaluwore gi weche manosetimore chon. Kendo en nafas thuolo maber mar pinje ariyo gi riwore ma med tiyo kanyakla. To adwa wacho ni adier nitie lit mang'eny e kind jo Kenya gi jo UK nikech weche manotimore. To mae samo nego koro wayud thuolo mar kwayo weruok. Nitie jomoko ma be nigi kwayo kaka weche nodhi gidwaro ni mondo chulgi. Ok apar ni King bro wacho ni koro oyie ni mondo chulgi. But ang'eyo ni obro wacho ni gik manotimore moko ne richo to sani koro wadhi nyime kanyakla. Ang'eyo ni welogi bro biro gi gik mabeyo kaka Comrade Osido wacho e weche biashara, e weche education, e weche tourism, e weche lweny, climate change, innovation, gidhi kelo gik mabeyo. To gik mabeyo gi komiwa to watigo maber. Nikech samoro imiyowa gik moko to wachayo nikech waneno ni bromiwa kendo. Onego wabed joma rito gimomiwa kata muma wacho ni warit gigo ma Nyasaye omiyowa. Adwa kwayo jo Kenya ni wendo kobiro to wabed joma obolore, wabed joma nigi luor kendo warwak welo e yo maber. To katieko tadwa ni mondo awach ni joma otelo ne jopiny, konyuru jopiny hinyore to miu tich, omiu tije mamiyo pesni madongo dongo. Ng'iuru kaka jopiny dak, ng'iuru ni ndara nitie, ng'iuru ni nyithindo nigi choche mabeyo e skul, ng'iuru ni chiro nigi cho, ng'iuru ni ji nigi pi. Gik machal kamago nyalo nenore ni tindo to gikonyo ahinya e ngima mar dhano. Omiyo adwa mana duoko erokamano kendo adwaro wacho ni Nyasaye osebedo maber kendo oserito Kenya wadhi nyime maber. Adwa tieko kawacho ni mos ahinya kuom nyithindo jopuonjre mane otho e yo ma ok ber. Akwayo ni families gi Nyasaye mondo omigi chir kendo gi kwe e ndalo ma gidhi kaleni. Erokamano ahinya Dina Gai kachiel kod Kevin Osido kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio kae wabed kod twak otudore kod chal mar Kenya. Nyakoro moge jongi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono. To mana kaka ye winjo kwa tieko King Charles III chako limbe mare pacho ka ayanga odiochieng' makawuono. Obro bedo kod chenro mopogore opogore mabendo obro bedo kotimo e kaunti ma Mombasa kachiel kod kaunti ma Nairobi kae. Ka bende mae en tielo mar adek. Kata kamano King Charles osebedo ka limo piny Kenya, nolimo piny Kenya mokwongo e higa mar 1971, 1978 kachiel kod 1987. Mae e mare mokwongo makoro bire pacho kae kaka kingi ma pinyno mar Ingereza mano tok ka mano Queen Elizabeth
Elizabeth mar ariyo nosewito ngimagi. Queen Elizabeth mar ariyo bende wang'eyo ni nobedo queen mano mar pinyno mar Ingereza e kinde ma bende ne en e limbe e pacho kaka ma bende noyudo milome e wi tho mar wuongi, mane momiyo nobedo queen ka entiere e pacho ka. Wanyalo wacho ni piny Kenya nitiere kod sigana malach ahinya kod pinyno mar Ingereza, mopogore kata kod kaka pinjego mag Ingereza ne okolonize piny Kenya. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' chenro makamago wabro bedo kwaluonu achiel kachiel kochako kod kaka ndege moting'o Queen Camilla kachiel kod King Charles e kinde mobro piyo e paw ndeke e pacho kae. Wabro bedo kanyo mar mondo mi wakelni chenro makamano achiel kachiel. Yiena mar mondo mi atiek gi kanyo, imedo mana kete e Ramogi TV, wakaw yoyo matin, chenro mabiro en orako, kik idhi mabor.